the link. Nyithindo masani ok kendi Lydia, beng jok mamiyogi ich ok migi ich ni otergi mondo gitimre nade mondo kendgi. En mana ni wan kaka society, wan kaka parents, wan kaka guardians, die kama wase lose link. Ang'o mi wase lose link? Onego bed ni nyathi wan chon kane wapenjo mine wani nyathi ogol kanye, tinyiswa ndo ng'iewe osiptal. But nyathi masani ko onyuol sani onyuole, oriek moingi, an gi a daughter who is 2 years, but oriek moinga, onyalo chokora simba mo chokora mosekora, matiende niya, ndalo machon ok en ndalo masani, onego wabed gi nyithindwa wanyise ni kitimo mae gi mae gi mae mochopo kama kamae, to result en mae gi mae. Nekech iyudo ka jok ma ketho nyithindo kapok saa gi ochopo, gin osiepegi almost ages magi, to koponi gin jok madongo, to gin jok madongo mamiyo nyithindo gik mok nyal konyo ngima nyithindo. Owuondo nyathi ka osemiyo nyathi ich to timre nade oweyo. Cases mag nyiri an godo mang'eny sana. From 14 to 17 nyithindo mang'eny mayach. To kipenje mang'eny, close relatives mwakete ot, ene baba, ene wadgi, ene anko misiki kele otgo, mage jok maketho ratich nyithindo, lakini nekech onge ng'ama dwa wacho Lydia. Beda donga niya, nyithindo kethore, iumo, to kata king'eyo. To itime ang'o? Iwacho ni nyathi owadwa emomiyo nyara ich, to mama ochung', wacho ni nyathina emotimre nade, nyathina ema wang'e tek. Nekech cases gi to medore, to cases gi king'iyo, the close people, the close relative, jok mikawi keto machiegni gi nyathi, e jok maketho ni nyathi. Beti ma bedo nade kaluwore ni wang'eyo ni kuonde ma ji odak ahinya tiyudo ka ji thoro bedo iluongo ni communal living, miyudo ka ji odak ji bedo thuolo ng'enyne tadier kaka iwachono nitiere nyithindo ma irito gi jok machiegni kodgi ahinya. Bedo nade kae, ang'o mowinjo bed janyuol timo mar neno bonya keto wang'e okang' moromo mar rito nyathini? Lydia, kama waselale en niya, piny masani wamanyo. Wan busy, wan jok ma busy, baba wuok, mama wuok, nyithindo dong. To ng'eny nyithindo dongo kendgi kaka gidwaro. En gima biro wang'o i oganda, lakini en adieri mosedong'. Nachiewo oda saa 11 gokinyi. Sani saa 4 pok adok oda Lydia. Ka dok to nyathino osechiemo monindo, kaka nowuotho, kaka nobedo, kaka noriyo akia. Jatiche maketo ng'iyona godo nyisa ni nosechiemo. Kore mamiyo nyaki bed ni ng'iyo, emomiyo wacho ni nyaki balance career gi family life. Mano gima wuoyo ga gi mine ka nyiso kata dichuo nyiso nyaki balance career gi family life. Mondo ing'i ane ni idok ot sadi, ing'iyo nyathi sadi, iwuoyo kode sadi. Nekech nyithindo se lose direction, nekech nodwa wuoyo koda. An gi nyathi ma our status girls nyocha ja form 4. Nyaki be create time miere mondo ne ni mama is always there. To koponi miye gap maduong', obro chako timo timbe maricho, obro luori, kose luori to koro timbe osetimore makoro kinya timore nade. Kia be kia, to koponi gik makamago nyalo timore nikech ok en kata ich sani kata tuoche medre Lydia. Chon ji noluora ya, kisani nitiere tuoche moko makata oingo mano. To koponi koro osetimore, emomiyo wacho ni koponi ok iketo wang'i machiegni. Sani ok kata ich kende Lydia, gidonjo nyaka drugs. Sani from kata class 6 iyudo ka nyathi osedonje drugs, osedonje maka in igundua to koro ok en gini nyalo timre nade. Koro kata ich ok en kata part of it. Nitie moko magolo, nitie moko mapando, nitie moko manyuolo. To ka tuo osedonjo kuom nyathi, to ka nyathi oseng'iyo tiyo gi drugs, koro gini emomineno ka organization kaka the Caring Heart to Heart Society wang'iye on a deeper length. Emomiyo counseling nyaki miya nyathi to nyaki chak gi nekech beti ok bibiro counsel nyathini Lydia. Ine manyaki kuongi beda friend, nekech sani majenzi ma wan godo gi to ka ok ibedo osiepne, to lokore aduini. Ine mobro kuongo deal kodi marache odno moloyo kaka itimore nade. Koro nyaka wakuong wang'e ne gini matut Lydia mondo wang'e ina miyo nyathini time mane. Time mar tich en time mar tich, time mar family en time mar family. To nyaki balance gigi maber nekech pesa be nyaki manyonegi onego gidagi. To nyithindo be kiki lose family nekech tich. Koro gigi balance gi nang'o nekech ki balance gi maber nitie nyithindo masomo matieko mabe ok tiyudre. Koro nyaki ng'i kaka jonyuol ni u balance gi nang'o nekech nyithindo ma ubedo godo gi wan osetimo counseling, nitie gik ma ok ginyisu ma kochako nyisi tidagi. Kata janyuol dagi kendo mang'eny oseting'o badgi wacho ni an ang'e nyathina maber ahinya. To kiseng'e nyathini maber ahinya, to makoro gik ni bunde igole odini obedo nade. Beti pane jonyuol ose mbeko tol e rito nyithindo.
gisembeko kata na janyuol wasembeko. Wan mine wan e chwadu Lydia ok ang'e ni minu ne chwadi machal nade. Wan nyaka uma ne nyalo chwadi gi tuoro mawuoth tami ma piny ruenyi. Temo mi aparo ni kawuono asebedo director kawuono. Wasembeko tol nikech be nosewach ni nitie nyithindo nigi rights. Kata gima nonego bed ni nyalo discipline kaka nyathi. Onyalo kata dhi kaoni atua matwe ibe koro. Koro nitie kama jonyuol be osetimre nade osembeko. Koro momiyo gitimo kaka gitimre nade gidwaro. Wayudo ka nitie ka nyathi ma oroch ratiche. Nitiere doho mag nyithindo. Itimo nang'o kae? Dipo ni janyuol winjo be ni kawo okang' mar dhi e doho mar nyithindo koso tim nang'o? Nyathi kiseng'eyo ni ng'ato rocho nyathi. The first thing en dhi ka police ondik ni obi. The second thing kapok nyathi otieko seche 24 ring gi nyathi osiptal. Mano e step kaka dhi ring gi nyathi no osiptal mondo daktari o confirm ni nyathi obedo defined. After ka nyathi no osendikne barua kuong itere osiptal be kik iluoke be kata lewni ma en godo go kik item wilo ne lewni. Mano is the process. Kawe kaka kik iluok nyathi, kik iwil ne nanga, dhi kode ka police ndik obi, dhi osiptal moro moro ma nchiegni, nyise ni nyathi oketh ratiche, daktari ndiko ni barua. From kanyo daktari kose ndiko ni barua, ntiere organization mang'eny to ntiere be kata daktari no bro guide kumi dhie gi nyathino. As long as daktari ose prove ni nyathi oketh ratiche, from kanyo i proceed. Nekech ntie jok maringo luoko nyithindo, ntiere ng'ama ringo ogolo ne nyathi nanga no, kik igol ne nyathi nanga, to kik item luoke, kawe kawa itere ir daktachi. To nyithindo temo se keth ratiche gi kata di osiptal mora mora en nono. Koro kik iwach ni bro koi pesa bori se dhi gi obi namba no nyiso daktari ni nyathi oketh ratiche en nono osiptande te Kenya kae. Koro from kanyo ka daktari report mar daktari ema bro wacho ni oketh ratiche adieri koso oketh ratiche. To mano be dong evidence ma kata ko mak ng'ano to kata nyake court mano evidence. Bentiere wach mar oganda thoth gi neno ni nyathi ma nyako ema owinjo bed ni rita ahinya, idese kama, to idhi yudo ka nyathi ma wuoyi to didong jangili. Koro yudo ka okwan balance, ng'ato nosepenjo ni to koro ka gisedongo kama to ng'ama bro kawo nyithindo gi mabedo negi wuon peregi kata mojo mag nyadak go. Koro yudo ka nyathi ma nyako ting' wiye malo ahinya modhi owe nyithindo ma wuoyi. Beno ka balance ng'etiyo maber beti to dinano ka sani ntiere riwruok bende koro teo mondo mi bendo jiw nyithindo ma wuoyi. Pogruok bedo kanye kae? Chon niketho ratich nyithindo manyiri. Ema nomiyo organization teno ringo Lydia mondo timre nade o defend nyiri. Ma linko bedo ni nyathi ma dichuo kata in godo to wiyo wil. Chon wan inyiso wani wuone wa gin chuo gibro dong dala gi. Ok ang'eyo ka in parents gi neng'isi kamano wuoyi en wuod dala. Iluongo ni siro. Nyako en migogo. Koro migogo emirito maber. In fact nok giluong ni migogo. Ne giluongo ni ogwang'. Nyako ne en ogwang' chon no. Koro ka nyako no sebedo ogwang' no, ni inyo nyiri to nyiri ne bedo gi weche mang'eny mano mi organization te obiro obedo ir nyiri Lydia. Sani nyithindo machuo be gin mekwa. Nyiri mwa keto wigi obedo haidi ibro kende gi jowuoyi mwase neglect gi gidhi kanye. Emomiyo sani anawacho ni ya nyathi en nyathi. Kipuonjo nyathi kata organization mar the Caring Heart Towards Society wang'iyo ga nyaka nyithindo machuo. Emomiyo ineno kwa yudo mang'eny mosedonje drugs to kipenje en onge ng'ama penje gimoro odgi, en otimo gimodwaro nikech en wuoyi siro, tema koro ineno kwa miss the link. Mano koro wa miss the link Lydia nikech nyathi en nyathi. And I believe ni whether en nyako whether en wuoyi. Be ing'e ni kata nyithindo ma wuoyi ntiere miketho ratichgi. Ng'ama wuoyi onge. Nitiere kata mine madongo makawo nyithinde ji olore negi e ot to dhi skul to loro negi to ng'ama wuoyi onge. Kikawo nyathi ma jahigni 17 in miyo ma higni 50 gi wiye, tikawo nyathi ng'ato man gi uniform ikete ot, mani ketho ratiche koso nyathine ma ketho ratiche. Ng'ama wuoyo onge. Organization adi mosewuok mowacho ni momako ji adek kata mine adek mowacho ni magi nyithindo moketh ratichgi gin tiere. Jotich mwakete utegi donge ntiere kata matocha nyithindo matimo na nyithindo timbe maricho makidhi tiyudo ka nyathi ma wuoyi osekethi ma ok iparo. Lakini wan gima waparo ga ni mam
ine miriyo iriyo nade itimori nade koro gimoro amora ka donje auto concentration tiere kuom nyithinda manyiri moloyo wuodani koro mane kaka jonyuol nitiere bata paro ni sani nyathi en nyathi lady nyithindo mineno machuo gi undergo gik makibedo to nyathi ka wuoyo kodi to ywak mok nyal nekech ang'o wasebedo wacho ni dichuo en ruath kae to puonj ni nyathi ma wuoyo ok ywagi nyako bed strong nyako behave kaka wuoyo ang' yudo koliero mane tol koro ang' niyud mana ka kosetame to ang' noliero mane tol nikech koro gimibiro timo Scofield osewe nyisa kachacha ni chal ni mine osebede ka igeng'o negi kata ibedo defended iumogi kuom thuolo malach kendo wacho ni mosemiyo mon moko koro kawo advantage kata wigi ting'ore ahinya mabende koro iyudo ka moko nyalo kata pamo jok magidak godo ni ang' ne beti gini chungi akia ni Scofield ni osepadi Scofield bian manyane beti mondo ogeng' ratichi kae to wacho kanyo ni moko nyiso gi nyaka ni kaminya tira onge Scofield en kijana bende nigi ywak kachacha chal ni en bod diore kumoro beti manya kaka ikonye Silas Jagero bende nyisa kacha ni entie kod wadhi wacho motenre kod jela ni nyisa ni untie gi chenro moro wadong' kanya dak kama dhi abiriyo kama nyiswa ni to chenro mag ma utiere go e jela en gina bende ang'ene oganda moko kong'eyo to nitie jomiri ratich kaka e od jela kama otweye osetweye mano jela number 1 kendo jela number 2 yudo akori chakiro jodatich bedo nade kabe sani the caring heart to heart society Lydia wang'iyo jok motwe en niya idhi loko tabia ok en ni piny koro negi lakini yudo ka organization mang'eny sani ji wigi owil kosetwe Lydia to wiyi owil piny community koro sedagi in ng'ama community osetimre nade awacho ni jok mosetere jela mana adieri osetergi lakini nitiere jok man kanyo ma kaka koro piny dhini wanyalo bedo gi to ni adieri nyalo bedo no tergi kanyo kohangnegi inyalo yudo ko terie jela mokuongo to jela mar ariyo be ichakiromo gi jela mar ariyo kuno emomiyo the caring heart to heart society ne wacho ni wachak gi maximum prison ne wasechako gi kamiti wabro dhi Kigogo wadhi Naivasha wadhi Shimolatewa to wadhi gi Kodiaga mondo watimre ano mondo wawuo gi jogi nekech tuecho mar jela ok giko mar maisha Lydia wawuo kodgi wanyisgi ni kata tabia ni oselokore to be wapuonji to be ibedo gi hope mondo chieng' moro itimri nade kiwuok oko tibedi ting'eni koseteri jela kata organization sani ji wigi owil gi jogo giwacho ni mago joma hundu emomiyo obedo kanya emomiyo the caring heart to heart sani kata Lang'ata women wadhi nitie nyaka mine motwe kanyo monyuolo nyithindegi nyaka nyithindo matindo ni kuno koro emomiyo kaka sani one festive season wadwa wuotho watimo counseling mokuongo wanyiso ji ni Nyasaye be nitiere to nitiere ji 10 kuom ji 100 manyalo timre nade manyalo lokore ka wadhi kuno inyalo yudo ka gima gidware jela en sabun en toothpaste en brush en gi gik matindo tindo gi nekech jela gik mang'eny ok timruok nade pik lakini wanyisgi ni wuodhi ni wawuotho kodu wan kaka wan the caring heart to heart wabro wuotho kodu kata wayudo mana ji 10 wa save life nekech ka ji wanyalo we jok motwe jela ni mago ne joma hundu mago nitie mine ji nitie mine ji nitie wuone ji nitie rowete ji jok mage babro wuok oko kae mano en kumiloke tabia to nekech piny awacho ni piny Kenya wigi osewil gi jogo wan kaka the caring heart to heart wacho ni wasedhi kuom mine ahinya wasedhi kuom boy child ahinya wasedhi orphanage ahinya to prison to ng'amo dong' ni bro timore godo emomiyo waseplan wasewuoyo gi prisons waseneno ni we mondo wawuo gi jogo Lydia kidhi e prison inyalo ywak as a parent ok inyal ng'e mana ni tweji kapok otweyi mano gima nyiso jothi ok inyal ng'e ni tweji mana kapok otweyi to kotweyi kanyo aparo ni nyalo ng'eyo gima jogo timre nade gima jogo kale emomiyo wan wacho ni wachak wakelo geno kuma geno rumo wachak wawuoyo gi jogo nikech jogo nigi lit nekech inyalo bedo no setweyi sechopo kuno kichako idhi tichako yudre gi joma undu ema chako goyi sawa sawa ma koro ichaki penjri ni kare ni dhi loko tabia nango koro emomiyo mane movement matimo sani nyaka December kasetimo nyaka December tadonje rehabilitation ang'iya ni nyithindwa ma drugs gi ketho gi ang'o ma wanyalo timo ka gisea kuno to ang'o ma gitimo oko mondo kik gichagi ya osebedo rehabilitation kendo kochako dok oko to pod gima notere kune kimo chako timre nade e gima chako yudo Lydia aduoki e prison kacha kata kuonde go mag twech kopogre kod goch ma samoro yudo ka
igoye giluongo ga ni baptism by fire. Samoro idonji wendo to dia katim moko timore. Gintie mage kendo mosebedo ku uneno ka gidhi katimore negi anya to jok motwe manyien mapok ong'iyo. Kae to bende gik makamagi unyalo donjo to wuoyo kodgi to wuok. Be utiyo nade gi tend kuonde twech mar neno ni kodhi mano upidho cha odhi mbele gi ti kendo ok obedo ni otho kata wach ne wicho wil gosie makoro wuok kanyo. Dakari oken. Lydia, gima kisedonjo ng'ato kosetwe mo my freedom ni ng'eni already in gi mental torture. Ng'ano gima dwaro ni en obedi mondo oyud ng'ama wuoyo kode to mane gima watimoga wan gima watimoga e prisons ng'enygi en counseling. Tero sabun gi gik moko matin gi mago to just part of it nekech wanya tero ne gimogo gited chapat wachiem kodgi gi celebrate kodwa but gima watimoga en counseling. Lydia, jok mosedonjo kuno ok ong'eyo ni ng'ato ok pang ga ni dhi e jela. In fact ng'ato pok nopango ni dhi e jela lakini iseyudri kuno. Kiseyudori kuno onge time nekech kuno ok inyal wuok ni dhi donje. Nitie protocol matek mondo mi donje prison. Ntiere ok inyal wuok ni kawuono wadhi Lydia. En protocol matek mondo bi kata na donj kuno. Watimo negi counseling. Watimo negi counseling nitie jok mose give up, nitie jok ma dwaro mondo timre nade. To ng'eny gi gidonjo ga prisons ntiere kanisni mang'eny. Agone giero kamano nekech giseshikilia jogo to bentie courses magitimo. Jela kidhie to keta ni onge course ka in ng'ama oikore ibro at least kitimo gimoro. Koro momiyo wacho ga ni counselors manyalo counsel jogi wating'ore kod iwuo gi ng'ato ka wuoyo kod Lydia nyalo konyo moingo kata gima mi nekech anyalo mi kata chiemo to lit ma in go de chunyi ok nyalo we itimri nade i move on. You let go mondo Nyasaye okonyi mondo itimri nade you move on. Nekech ko twe igni apar kati winji lit nyaka igni apar timre nade room. Koro ere ka kidhi wuotho yorno nyaka chieng' moro go oko. En ni ya ng'ato nyisi di Lydia there is life after this. To mane the caring heart to what society wacho ni mano giko piny. Wabro wuotho kodgi to wawuoyo kodgi. Kiwuoyo kodgi kichaki dok after 2 weeks iyudo ka ng'ama ni wuoyo godo cha opogore at least ineno ka ong'eyo ni obro timre nade obro goyo oko. Erokamano Peter kwa donda kachiel kende kwa tieko ka bende wach ni mogik. Samoro ng'at ne ni kato dieno to dhi chopo inade to untiere gwenge mage be untiere Kaluo to ka untiere Kaluo untiere apise mage gi mae kapor kwa tieko. Agoyo erokamano jok madwaro chopo ne the caring heart to heart ng'eny gi watiyo Homa Bay, watiyo Sindo, wan gi offices Migori, Suba, wan gi offices Sori, Sindo, Mbita, Nairobi, ema main office wantiere Buruburu. To yo Kisumu Siaya kocha. Siaya koka wachopo Siaya. Wasechopo Bigora, Siaya wabro chope. But kopo ni in gi chandruok mora inyalo chopo nwa nekech organization nigi website. Wan gi Instagram, wan gi Facebook, The Caring Heart to Heart Society. Kata namba na owuon inyalo gike en 07 01 44 94 93. Nyasaye obed kodu bed gotieno maber. Namba na kidwa gik inyalo manyo wa website wan gi website ma The Caring Heart to Heart Society. Instagram wan tiere The Caring Heart to Heart Society. YouTube wan godo The Caring Heart to Heart Society. To namba na be inyalo gike inyalo yudo 07 01 44 94 Ubed gotieno maber joramogi Nyasach kwe obed kodu. Adwa mi thuolo mar wacho inyiso wach mogik na joma mine kiloro. Na jok ma onge kichako. Mine nyauru mine mawinjo. Dhako mariek loso ode owuon. Peer pressure nyalo miyo ilose ngimani. Dichuo is the head. Katibed mana ni yudo pesa mochalo nade dichuo is the head. Tere urumos to ung'e kaka usolve issue. To chuo be iwuoye go beti. Chuo be wuoyo godo. Ndalo mani goe mine gi rungu noserumo. Ndalo mani ng'ade nyithinde ji noserumo. Sani ji osesomo, unyalo bedo piny to unyalo bedo gi majadiliano to kotamo un gi jonyuol to kotamo ahinya to be ok ochuno ni nyaka udagi nikech awinjo kaka giwacho ni kane ok onyuoli gi ng'ato to kinyal dak kode. Kane ibedo dweche 9 i mama uka ok itimori nade ka ok iwuoyo gi ng'ato wene ng'ato kuyo. Rokanya Beti, rokanya kwa mwajamu wano kanya Beti, roka binde en apisa ma The Caring Heart to Heart. Iwinjo ko o adwa na mie thuolo chiwote
luongo ni personalized. Chiw ne mine kaachiel kod wuone Nyakuro Mgajwang'. Kobedo ni tek ahinya to pogruok unyalo pogoru to kik tiek ngima ng'ato koluwore ni sani bende del ng'awo. Samoro inyapo ni tuoye mana matin to itieke chuth. Orom sa 3 e chenro mar Oimore. Nyinga Lydia Oke, riti masani.